Mopogore opogore pod medo nyiedhore kuom oganda jo Kenya bang' jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u somo budget mar omenda mar 2023-2024. Ma timore ka duol mochung'ne riwruoge ma ok mag piny owacho koni mwandu jopiny nyaka to koro tigodo yo makare bang' budget dieko kwan omenda moketie migepe mopogore opogore. Joja oko miyo waler mathoth. E kaunti ma Mombasa, twak ewi budget mane osome odhiambo manyoro ne ochacho ka uganda mathoth koni ok gine ka budget no ne odeo jogo mayuto gini piny. Gikoni maduong' mane gigombo winjo en neno ni nengo ngima odok piny ka achiel kod okange mowinjore mag kedo gi mibadhi ma gikoni ogurore e pachoka. Tiyudo ka hustlers gadier gimanyo pesa gi yore te. Tendo gi vijende gi yudo kaka gidhi timo betting, jomoko yudo, jomoko be samoro kilal kinyi yudi. Tewacho ni no konjo hustler ka to ka endi momedie pesa. Skul sani ji hinyere. Jopuonje sani nigi tabu kabisa nikech yudo ka sani riembo nyithindo. Nyithindo ok nyaka dhi skul ni pesa onge skul to ka ti wuondo wan okawo pesa mang'eny okete line mar education. Kiny to nyathi riembo ni nie ot. Ni pesa onge ma nyithindo chamo kata mana skul. Maluoro nitie ni otonglo ma kore lach kogol kocha tiduogo koni tidwoke piny. Tichake nganye titere malo. Ma indien wich kuot maduong' nikech budget ni Njuguna Ndung'u otime sama kech omako piny ma chiemo onge to dongruok be waneno ka giwacho ni gikelo to waneno ka dongruok en mana mibadhi. To en gi mibadhi maduong' kabisa ma koro wan waluor ni budget ni koro dwadiwa piny makata ka koro wawuoth onge. Yuak makamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Kisumu. An gadier ni kata wabunge manogo yes, gigoyago yes to satisfy their political godfathers, but chungi maiye to ging'e ni gino ok en mara common mwananchi. En budget monego japiny. En budget moyo japiny. Omiyo anyiso japiny ma Kenya, ng'ata biro yuak, chak twe nungu nigo kanda maber, tuch kamba kadok chien. Koro ka budget no the way ma entie no kila ng'ato ka ng'ato nikech wang'en wan gi puothe. Odhi odogi puodho mondo pur. President maro onego be ni keto mana migawo matis wating'o for a given period, ichaki dugi medo matis wating'o for a given period. Gigi ok nyal tim te dichiel. Ti class moko mabeyo ok anyal wacho no rach te. To nitie moko maricho koro an apwekwa ni mondo gidog gibet piny ging'i gino maber. Koro onge gima ang' watimo kwang' nwaringe Kenya waka to ang' nwachore kata ote kamano. Komachielo, duol mochung'ne riwruoge ma ok mag piny owacho midendo ni NGO Council to koni piny owacho koro onego chung' motegno mar neno ni omuomgo itiyo godo kaka owinjore. To kata obedo ni budget misomo liko kwan omuom michan ti godo e higa ka higa, ma gikoni ok osebedo katimore e yor ler kaluwore gi weche mag mibadhi mitayo gi apisas mopogore manie bede mopogore mag piny owacho. Pesa mo oketi mondo ti education obed utilized well. Nikech wasebedo gi cases mayudo ni pesa obedo allocated lakini olal through corruption. Sisi tutakuwa macho. Meambia wanachama wetu wote wawe macho kuhakikisha pesa ya umma katika upande wa national na hata counties imefanya kazi vile inatakikana. George Aoko, Ramogi TV. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua